oduogo yude, oyud ringre ne e sanduku moro, sanduku ma oketne concrete. En concrete tawanya wacho ni ino gimoro ma koroga ma samoro okaw to olos go gimoro machalo sanduku. Mit gango koro lose koro chal sanduku. Ten gi bandera moro marateng. Kuome kanyo. Momiyo ji buok ahinya ni ng'ani nen kanye. To gimomako dho ji, Julius, mondo irange ane malo ka. Iwacho ni ng'ani ne ok odhi kanisa. Noonge girlfriend, noonge osiepe manyiri. Kae bende nodaga mana kende. To ng'ani yudo kotho kanyo e ot moro ma opango. To yude gi landlord ne moyudo. Ma en wach malich kabisa. Niko concrete poka eno ga sanduku ma concrete. Akiane sana no sanduku ma concrete. Wasa mana concrete moro ma olose tiso ng'ato. Mano kende. To sanduku mano kamike. Ma wach mabuogo ji mang'eny kata no buoga. Tinya nene piny kae kako chal. Kirango piny nitiere kako se yawe gi picha jagono bende ma owito ngimane. Nitiere picha ma sanduku no bende ma koro nitiere karaka. Kiyudo gazet mara The Standard idhi yudo thuolo bende mar nene e yo moro makare. Kineno mano kaka nitiere bandera no bende ero nitiere kanyo bandera marateng' no. Kerange mano te jal ma owito ngimane ma bende no yud kanyo ka nitiere Ururu village mantiere Nyeri County. Mago bende weche moko mantiere kanyo kora mogi jong manya bedo kanyo ni mako dhok nono. Tung kacha. Olani kwa waranga ne tung mar gazet mara Daily Nation. Mana bathe kacha kantiere weche mopogore opogore. Nitiere sigana mantiere kanyo mano mara gacho kolo. Nitiere wach machielo ma ntiere tung mogik. Jago ne oyudo hinyruok jaiga 68 ni. Mano ne ntiere Naka Estate, mano mantiere county ma Nakuru. Iwacho no witore mane nyim gacho kolo mane ringo kanyo to kamano bende kaka owito ngimane. Odhi adhiya kamano. Polis paro ni ne an ng'ama ne dwa kawo ngimane nowuon emomiyo labda owitre. To ne en japuonj. Koro akiana ng'ama nyalo bet matek ni japuonj nyalo witre mondo odhi olal ngimane e yo machalo kamano. Kata kamano osetimre. Nyakora moge jwang mane wach mantiere kar kanyo kirange mano timore county ma Nakuru bende wakelo ne weche manyien en bende ntiere kar kacha. Udano rangi ite mar 4 ka wadhi mana mapiyo e gazet ma kawuono ka warango gazet mara The Standard. Mano picha mantiere kanyo jaloso e lo kar jot mar jatend piny Kenya mano Hussein Mohamed. Inene kar kanyo ne oloso ka ntiere county ma Kisumu kama ne ochiwo twak e lo par jot mar jatend piny Kenya mano William Ruto. Limbe ne modhi time gwenge ma Kaluo chako odiochieng' ma kawuono. Chakre kawuono nyoro spokesman owuoyo kowacho gima president dhi timo project ma president dhi launch kuom ndalo modhi bet e Kaluo. Ochako kawuono gi Homa Bay ma oseno wacho ni president dhi launch chako gero ute 5,000 ma ji dake iluongo na affordable housing Homa Bay ute 5,000. Kiny ker dhi Siaya modhi beto en modhi bedo kaka chief guest e homecoming mar Eludo Walo men minister mar ICT. Then bang'e odhi Jaramogi Oginga Odinga College modhi launch luongo ni Blue Economy Hub college no mantie Siaya ama Yobondo kono. En wach maber kop aneno ka jogwa be wacho no ker odonj kendo warwake kabisa. Koro warito wane gima ker dhi tero ni joluowa kaka opango. Kagi ntiere kar kanyo kono moge jwang mano bende limbe madhi bedo kar kanyo mane twak kwa mokwongo madhi bedo odiochieng' kono odhi bedo kod jolony mondo arangi ni gin ber mage ma odhigo Kaluo e kindegi bende ma koro wantiere kawarito ni gik mage madhi bedo kanyo katimore odiochieng' ma kawuono. Iwacho ni odhi bedo kacha e taunde kata bombe mago ma Oyugis odhi bedo kar kacha mano limbe ne odiochieng' ma kawuono. Odhi bedo Mbeta, odhi bedo Kindu Bay kaachiel kod bomano bende ma Homa Bay. Iwacho ni gik modhi yawo kacha mopogore opogore bende odhi bedo ka warango. Wach mar fuong'ruok ne weche mag omenda ne ntiere ite mar 6 wadhi mana neno kar kanyo mano bende kaka ne ntiere kar kacha. Iwacho ni omenda ma kamago ne ogol mana e dwe mar 3 higa mar 2020 2020 mano kane midhusi mar corona nochopo kendo ne wacho kanyo ni omenda ni nyalo golo kacha maonge. Iwacho ni
maonge omenda moro amora ma wiye ming'adi. To sani bende gino mane wacho kanyo ni dhi kete yo machalo nade. Omenda mane bedo kanyo ka mondo mi yor omenda ka wuok e bengi ka dhi e mpesa mari kata e mobile wallet mari, idhi yudo kacha ka en siling 22. Mano e kuom siling 1,000 nyaka siling 1,500. Siling 32 nidhi tigo kanyo e kinde siling 1,501 nyaka siling 2,500. Nyakora mogi jwang' yudo ni ma en fuong'ruok e kinde moro malach, onya bedo manok kata malach e kinde mabiro. Kata kamano mane wach mantiere kar kanyo momi peke ite no, mano mar 6 kod mano mar 7. Wana oranga ite mar 7 bende wach mantiere kar ka wada mana nene ni gik mage manitiere kar kanyo. Ite mar 7 kod mano mar 6 gima kore kanyo sigana chala bende ka erange kar kanyo nitiere wachno mara nek mara jal makedne ratiro mag jogo matimo era mar kit achiel. Osebedo ka luonga kata ni LGBTQ IA. Koro sani bobor iwacho ni after LGBTQ no nitie moko bende mimedo kanyo kata giwacho ni plus gik mantiere wiye kanyo. Kata kamano nek mare manotimore kaunti ma Uasin Gishu, jotim nonro kata jogo okwach kich bende koro nochopo dalane, mano kama dalagi kama awacho ni kama ne otime maundu machalo kama. Awacho ni kamano kama nodake ni mara nonro pod dhi nyime kata ka bero nosetieki. Mano pod wach moro mantiere kar kanyo. Ka wach machielo bende momipeke ite mar 7 en wechego mag bengi kachiel koda ka kembe mag tudruok e yo makonyo weche machalo kaka mpesa kachiel koda ka chudo. Kamano court kendo ochako konyo jo Kenya ka kop giwacho ni banks kod companies mag simu go giwacho ni koro kendo onge pesa ming'ado jo Kenya e yore mag transfer pesa go. Anena wach kaka mokwongo mwase uocha. Aya nyakora moge jwang' kwa dhi ite mara 10 kanyo en oriti ne jafwambo. Mano ka wantiere kanyo achiel kachiel mondo mi irangi mano senindo jafwambo. Matuklu mabende ne odhot ne jofwambo mathoth ahinya manyiri kachiel koda kanyidendi masani nie ute fwambo. Catherine Kasavuli nyoro ne ogone oriti makende jofwambo nochopo kata kendo ne gichiwo ote maggi mopogore opogore. Jotelo bende mag siasa bende ne oyoro kar kacha e ote mopogore opogore bende ne ochwalo. Kaka media ne walalo ng'ama rabidhi kabisa, mama mose tiyo matek kabisa mondo make sure ni sana wa mama gi vijana obedo developed journalism. Koro en wach mok ber ahinya, lakini kata kamano Nyasaye mokawe. Wach no dhi maber to Catherine okonyo ji mang'eny kabisa e field ma journalism sana wa mama. Emomiyo neno kata ka seche manyo ilemo ne kanisa kucho, kila ng'ato nyawacho ni Catherine otimo ma, Catherine okonyowa ma, Catherine mo ochungo media ma Kenya. Koro wacho ni ochop maber wuotho sekawe. Aya iko mari timo duche ma kinye kaunti no ma ngora ikondi kaunti ma Vihiga kama intiere kar kacha. Koro ntiere mich ma koro bende ochiuka. Mich ma ochiuka nyo ochiu mich maromo bilion 1.2 mano muok e pinyno mar Amerika mar nono gigo manotimore e monj makoch manotimore Dusit. Yeah, Dusit. Higa mar 2019 nen Dusit ilongo Dusit attack. Ne jo Al-Shabaab go monjo hotel ma Dusit bo onego ji ohinyo ji kabisa. Ji moyo oprario kanyo bende no wetongi magi. Koro US wacho ni gigolo omenda ama gisingore chiwo pesa ma chopo bilion 1.2 ni ng'ata manyalo konyo gi mako terrorist go. Achiel kuom giluongo ni Mohamud Abdi Aden. Ma en ja Kenya tiwacho ne en achiel kuom jok mane nietie jok mane opango nek go manotimre Dusit hotel. Koro kinyalo ng'e jogi to pesa oritika. Nitie omenda mantiere kar kacha ka lainde bende ochiu kar ka. Wacho ni jogo mantiere kacha mani nyalo bedo gi wach moro amora kutenore kod jok ma imanyo gi nyalo go simu ka gintiere Somalia bende. Namba ma Somalia ntiere kar ka. Namba Kenya kanyo ero ndike kanyo. Kenya kanyo gi +254 tidhi kata 718
abiri achiel ariyo bende kanyo titieke koda adek auchiel jogo man Somali bende namba ondik kanyo donje gazet mar The Standard yudi kendo ibed kod ng'eyo ka kanyo bende warango ite mar 12 koro ka wantiere kar kanyo ang'o yudo thuolo bende mar range kanyo ni nyaka sani winjruok e kind piny Kenya kod pinyno mar South Africa bende chalo nade kotenore kod wechego mag ohala. Wacho ni sani mano jatend piny South Africa ma milambo Cyril Ramaphosa kaachiel koda ka jatend piny Kenya higa mokalo kane giloso ka gintiere e kar jot mar jatend piny Kenya thuolo machuok bang' kane osechamo muma kaka jatend piny Kenya mano William Ruto. Sani koro nitiere gik mathoth ahinya miwacho ni piny Kenya nyalo bedo katero e pinyno mar South Africa mano moting'o chai, kahawa, mananas, gik mathoth manya bedo ni ponono jo Kenya pok yudo thuolo mar rango ni gik makamagi bende nyalo redieri e pinyno mar South Africa. Nyalo konyo kabisa kwa South Africa pinje achiel kuom pinje e Africa kama omewe kabisa. Makoro ka wanyalo bedo gi winjruok mar timo biashara kind Kenya gi South Africa. Nyalo bedo gima ber kabisa ne jo Kenya sana jok matimo agriculture. Gimo ka coffee ang'o wanyalo tero piny South Africa. Ma miwa omenda at least miyo dak ok bed maber marat sana. Bedo kali nyalo paro higa mokalo bene ker ariyo gi owinjore ni Kenyans madhi South Africa dhi maonge visa mora mora. En gima ber kuom sana jok matimo biashara. Koro giyao barrier, gigolo barriers, gigolo gik ma osebedo kazuia biashara timore kuom e kind pinje ariyogi. En wach maber. Anya koro mogi juan ka ber pathoth pod medo mana biro nyaka sani gik mage mantiere go kata ka irango gazet mar The Standard gik mathoth ahinya minyalo yudo iye kae kuting'o nyaka gazet ma iye kanyo mano mara The Pulse. Gazet kawuono pod wadhi go nyime ka pod warango kanyo moduogo mondo rang gazet mar Daily Nation. Kata kamano bende nitie gik mathoth ma bende wadani wami pek ahinya. Weche tuke ka bende wacho ni nitiere kar ka koro sani wakawo mana thuolo bende marango gazet mar Daily Nation e ite mokwongo kanyo ka yudo thuolo marange weche man kanyo bende gin moko mosebedo ka warango limbe Raila Odinga, limbe William Ruto county no mar Raila Odinga wuoke kiwacho kacha ni Raila Odinga changes tune ahead of Ruto's visit. Ero kanyo kore mano wach mowacho kanyo ni nyaka sani osekono jotelo kaachiel koda jogo mantiere gweng' makamano mondo oyuori e romo makamano ponono kae ochopo. Warito neno kae no wono nya chopo lakini nyoro ni an gi bura moro matin gi leaders moa Nyanza to kon girwak ker kabisa kendo girwake gi bidha kendo gi mor kabisa kokelo ni dongruok. Koro okwang'e no nyalo dhi no lakini kata kamano to jotelo ama jok moyiere cham mar ODM ama Azimio to sekon gi no orwak kere piny Nyanza. Ko pingen ker chako tuane ama development tuane ma Nyanza kawuono to tieke kiny ochako gi Homa Bay to kiny en Siaya. Odhi launch development mopogore kaka osewacho housing affordable housing ka ma idhigeru ute kalibe Lufabich Homa Bay. Then the homecoming mar Waziri Owalo. Then the Jaramogi Oginga Odinga University modhi launch a project miluongo ni Blue Economy Hub. Aya mano kantiere kanyo ite mar 4 mar Daily Nation agin thuolo mar range kacha kawacho kanyo ni mano extend Olive Branch koso oyo kantiere kacha rwako jotelo kata kamano dano ranga gigo mantiere kar kanyo mondi ite mokwongo kanyo nitiere weche mopogore mano moting'o nyaka kopo wacho ni alam mara mana alam no mar Catherine Kasabuli ne wasemulo kanyo nitiere ite mar 2 kod ite mar 3 mano mabende omakore kacha kendo gitudore kod nek mabende osebedo katimore ahinya mano timore gweng'no ma Uasin Gishu weche makawuono nyalo nene kar kanyo mar Chiloba mabende jotim nonro mano mawuok ka DCI bende ochopo kar kacha mondo mi orangi ere kaka jokwach kichgi bende nyalo konyo timo nonro matimore kaka waneno gi kar ka. Maen okenge moko manyalo wacho ni Julius adier itemo kete tie mondo mi okonyo oganda yudo ratiro mag adier kabisa na wach ni ng'ani no thotho ma ok ber ahinya to mane kokentho maber koro DCI ama investigators temo nono nigi mondo gidwang' anena ang' ma notimore adier nonege gi ng'ato ang' momiyo nonege koro suspects nitie e jela
kuom ndalo machopo 21 ka jogi tieko investigation. Nyoro ero ne gidhi kuonde adek, giwacho ne gidhi kuonde adek kamane bwana ni odake, kamane onege, gi kuonde mane oyude sanduk mane oyude ka kokete. Koro investigation dhi mbele to waop odhi rumo maber mondo jo familia ne oyud justice. Koro mogi Joan Kano no podhi nyime odani waringi kendo warangi ite mara abich mano mara Daily Nation. Ite mara abich kanyo gima ntiere ni koro jatend piny Kenya jalupne mano Rigathi Gachagua bende koro ne oyudo thuolo mar romo kod jambetre mawuok e piny no mara Ingereza mano Jane Marriott nigi romo kod Rigathi Gachagua odiochieng' manyoro kendo koro wacho kanyo ni jopuonjo onego bed ni yudo tiegruok mopogore opogore mondo tergi nyandwat ma ugwe. Iwacho ni North Eastern kacha mondo mi odhi opuonj gidhi gichwal chenro mag puonjo kinde mopogore opogore mondo mi oganda mathoth kik bed kata karingo mondo giriwre gi kweth chama mobalo kendo kweth no mar Al-Shabaab ma gisebedo kanyo ka giwacho ni kinde mokalo osebedo ka kelo chiedh ahinya ne jogo mantiere gwenge go mag nyandwat ma ugwe. Osebedo shida sana North Eastern. Yudo ka jopuonje ma amabor ama ma oko mag area no kodwa dhi kono nkop Al-Shabaab security rach. Koro ka kero wacho ni gidwa ni train jok moa kanyo locals mondo otikono nyalo konyogi molo ndalo mane jok ma oko luoro Al-Shabaab tinego gi kono. Koro ne ng'eny gi ne ringo ka kono. Koro yudo ka onge jopuonj manya konyo nyithindo moa kono. Nitiere weche motenore kod kit chwech mopogore opogore bende nyakora mogo Joan yudo thuolo mar rango gi ka intiere tung kacha mogik nitie gino mondik ni gender parity. Mano speaker ma od bura no mano mamalo ka irange mano Moses Wetangula koro kwayo joma mine mathoth mondo mi owuogi oko kendo donji e siasa. Iwacho ni mano yo kende mag jabedo ni gitiyo godo mar duoko piny kata mar medo kwan jogo ma mine mantiere siasa e od bura. Nyoro Wetangula ne nitie Naivasha no dia attend nitie induction ama romo mar wa mama MPs ma mama Naivasha manyoendelea nyoro to Wetangula no dhi kurobo okon gine gitem konyo ama gitem encourage wa mama wetegi mondo odonje siasa mondo namba gi omedre e od bura Senate gi National Assembly. Manyo Wetangula uwe ama Speaker of the National Assembly uwe nyoro romo manyoro megiwa mama boma ma Naivasha. Mano kane ntiere kanyo romo mar Kewopa mano moting'o jod bura go mamine mantiere karkacha nyakora moge Joan e ite no bende ineno mana kaka gintiere kanyo ntiere weche mopogore opogore ta ahinya mago motenore kod weche go mag lal mar jafwambo Kasavuli koting'o kachiel kod gik mopogore opogore mantiere kar kanyo mano koting'o jofwambo mano yuoro e wach machalo kamano. Kanyasani bende nyakora moge Joan ntiere gik ma opogore kanyo to moloyo wadani waranga ne ka ntiere machinglo moro e ite mar 18 mano kano aserango kacha ka ntiere jogo mano chiwo milome mopogore opogore. Nitiere Jimmy Gadhu, nitiere jafwambo Julie Gishuru, nitiere Fayaz Kureshi kachiel kod Farida Karonei, Christine Nguku kachiel kod Fredo Bachi Machoka, ineno Ambassador Isaya Kabira kachiel kod Kathleen Openda, Swale Mdoi. Mago jok mano chiwo neno mopogore opogore odiochieng' manyoro. Kata kamano magi moko mondiki kuom e gazet mar Daily Nation kotenore kod tho mar Catherine Kasavuli. Nyakwara moge Joan ite mar 18 nitiere joma moko kama koro ntiere karaka wacho ni home sweet home adani range ane kacha ma en tipo moro mantiere ite mar 18 odano range mana mapiyo kisemiyo apachi kaka inene to amodhi mane gazet mar People Daily mondo ranga ne ite mokwongo ne wachamo Julius ineno jogi waneno cartoon kanyo machal ne wacho chal ni temo golo ker kok ma gigolo sura ma ker kato neno ka bathe koni chal governor machon ma Migori Obado moro chal Miguna koro gitemo wacho ni labda ker magi temo tiyo gi ariyo gi kaka jotelo madongo ma Nyanza tineno ka gima chal kaka Raila rango gi chien kocha
Raila wacho to ji ariyo gi nyalo gola Nyanza ka kose ang'o matek. Bagi gono ko nyakora mo jwani ma kore pat jondiko in kaka jasomo tinene yo machalo nade ndi picha opogore machalo jara mogo gi Odinga tun kacha chalo Raila Odinga picha ne ni korot kacha jatend piny Kenya yo magi mana ranyisi yo msito modichi makono chako limbe mare odhi chopo county ma Kisumu kaito wuok odhi county ma Homa Bay orang kacha ni kuma chelo bendo dhi bedo nade e county ma Siaya chieng'no makinya okar mo gi jwangi yudi gazette mari mar Daily Nation isom gigo momori ko nyaka weche go mag omenda ma weche go mag pur bende mantiere kar kanyo koro deno orangi gazette mar People Daily bende ni wacho nade ite mokwongo kacha ni mar gigo mantiere kacha thothgi wasebedo kacha ka warango gi mano koting'o limbe mar William Ruto e gwenge ma Kaluo odiochieng' ma kawuono to ber mane modhi biro godo kaachiel koda ka weche mamoko motenore koda gazette koro kanyo wachno chomo Raila staff mano dok kachiena mar Raila Odinga gi ber mopogore opogore ka gintiere kar kanyo mane ite kanyo maraboro mano bende waranga chenro mantiere kar kae mondo mi wane kaka jatend piny Kenya limbe modhi timo odiochieng' ma kawuono odhi launch housing project mantiere gwenge ma Homa Bay mano bende omipeke gazet ni mar People Daily nyalo yude kacha jomoko penjo mana joma riembo ga ema yude kisari gi jok ma uso gazete kata bende nyapo kajo kiyude yo makare koro inyalo mana ne ane ka warange ane ne piny kanyo ntiere gik mage mondo mi wane waranga piny kanyo ni gik mage mantiere kar kacha nitiere nek makoch moro bende mantiere kar ka koro wanyarange ane gi ka waranga ne kar ka koro ka nitie gik moko mosebedo kacha ka timore to ken achiel mano ntiere ite mar 4 kod ite mar 5 mano mar People Daily nitie jogo mosebedo kacha ka iwacho ni uchumi osebedo matek mana achiel kuom gigo ma koro jolony bende wacho ni dang ni mag paro kata mental illness ma bende osebedo kacha ad economic times uchumi obedo moro marach ahinya ne weche go maga infidelity nyalo bedo kata ni samoro gin jok mage mantiere dala koso jogo mawuok oko mar keny bende kakelo gik machalo kamano wacho ni raw appetite for property mwandu ni jidwara yo mopogore gima moko bende makelo nek machalo kamage Julius and then lalo tije yudo ka jomoko ben gasira kabisa ma ng'ato kitimo gima tin kama to yose wang to mako panga mako jalo ngadi kum dalo mosekalo matin gi ndalo moko chako igani chakwa sana no weche matimre kabisa e gwenge moko beyo yudo ka ng'ato kao jalo tongo nyithinde otongo jaode ng'ato be odere koro setbre mang'eny sana gwenge mag Kisii wasana no gwenge mag Nyamira ka ng'ato kao panga to tonga nyithinde to othoma na kamano koro penye tango matek ang' matimre piny kamano lakini no ka jolony temo konwa kanyo ni gin ntie weche mang'eny manyalo timo kamano kaka gik mag economy ng'ato olalo tij ichwang ema kelo gik ma kamano kaka experts wachonwa ama jolony wachonwa kamano mane ite ma okoni kanyo ka wadhi nyime nitie jogo mosebedo kata katimo weche gi mag nek mopogore ma bende osebedo kanyo ma bende wanyarango gi mana kanyo ka koro kanyo gin ne doho nitiere gik moko ma osebedo kanyo bende kaluwore kod nek makamagi to kata kamano ineno ni nitie jolony e weche go mag ng'iyo kaka oganda paro ineno piny kanyo en jalony machielo bende mosebedo kanyo ka konyo ahinya mano Daktari Franklin Njenga en achiel kuom jok ma pachgi no many ka irango chenro machalo kama achiel koda ka jahocho ng'ama nigi lony marango pach oganda Ken Munywa mabende nochiwo ma task force moro manochiwo mano kete kakacha mondo mi orangi ere kaka nek makamagi gibiro to ne tigi machalo nade en wach moko ber ahinya nek mapile kamano ma to kedi nego familia ni nego jok machiegni kodi kaka nyithindi jaodi mama u kata mana baba u en gima osebedo kok ber ahinya to kata kamano jolony tema wacho no gima omiyo gik makamatimore to gimarach kabisa ni kata kantie shida mantie gima matimore marach watem understanding watem ber gi wawuo mondo wawe nek moko manyalo bedo avoided gi okagibera ahinya nyakora mo jwang ka wantiere kar kanyo bende yudo thuolo maranga ne ite maraboro ang'ene ang'wadhi kacha mondo ayuda ne ite maraboro
gigo ma osebedo kacha katimore mana achiel kachiel bende okinyi ma kawuono ka koro warango gi kendo warango nyaka sani nitiere weche mamoko ma odiochieng' ma kano bende gin go mathoth mano koting'o chenro mag chiwo omenda maromo bilion 1.2 ne jal mabiro yudo ringre wacho ni kata mabiro yudo jal manokelo masira madusit cha mowuok e pinyno mar Amerka wacho ni maja Kenya lainde mag chiwo bedo chiw magi e ber moko mano siko kata ka walose to kata kamano mano ema kelo wa e twakwa mokwongo odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kod welo mawuok e kaunti ma Kisumu kod kaunti ma Nairobi kae ka wantiere kod jogo ma bende nitiere kod lony wechego mag dongruok e gwengewa kaachiel kod achal mar siasa wadaranga siasa mage mantiere iye kae odiochieng' ma kawuono ponono ka watieko Julius gino madhi bedo kanyo ka waluwo ni kata ka waluwo odiochieng' ma kawuono kata moro bende madhi bedo ni imiyo pek odiochieng' ma kawuono kitimo tiji mar fwambo nyambezo mage aparo ni maduong' kabisa en mana wach mar ker ma ker dhi Nyanza ni kila ng'ato nigi interest ani kila ng'ato nigi rito winjo gima odhi wacho kodhi kucho then warito neno ka Raila dhi koso kodhi dhi koro kawuono wach maduong' en wach mar ker dhi Nyanza lakini kata kamano nitie moko ma wanyalo luwo kaka investigation maendelea Eldoret mar Thomas Chiloba gik makamano ma timro odiochieng' ma kawuono ma wadhi luwo kaka jofwambo. Aya nyakora magijwando mana mano koro ka watieko gazet mara People Daily mane makelo wa giko to kata kamano agoniero kamano kombedo kodwa thuolo ni duto sa chielo seromo kendo kanyo sekalo dakika mago dakika maromo kanyo 8 kinyi makawuono bende wagoniero kamano kombedo kodwa achiel kachiel e Facebook mara Mogi TV mana mondo mi warang ni jok mage ma oseyuoro kata kodwa ma wantiere godo kacha achiel kachiel okinyi makawuono wantiere ka gi nonro mag gazet. Aya koro kanyo ote biro mopogore opogore wan kata gi Baba Twins mar Ojinyo entiere karkacha ka ote mamoko bende donjo kanyo. Benta Charles wacho ni oneno wa kentiere Karen Hayo Singa wacho kanyo ni job entiere kachiel kodwa Zedio Bara bende ni kae Nicholas Otieno Jowi bende ni kodwa kachiel e nono mar gazet. Zado Kolum bende wacho kanyo mor gi Ramogi TV od joluo awinje makare kantiere Kadera kuoyo kodalo North Sakwa erokamana ahinya. Wuod dhako wacho kanyo ni good job oneno achiel kachiel. Blessed Mind bende wacho ni kodwa achiel kachiel okinyi makawuono. Liliana Kinyi Ochieng bende ni kodwa. Eriko Keo Kizito erokamana ahinya kuom ote mari. Felix Oloto wacho ni welcome Mr. President William Samoei Ruto e gwenge ma Nyanza. Dong mano ber ahinya ineno waka intiere gwenge mage medoro na ote twak mabiro Limbe Ruto Kaluo untiere kod geyo machalo nade koro ikete karka mondo mi kang wachako kodi biro kodi mana achiel kachiel koro ikete karka agonero kamano kombedo kod janeno maro mar Ramogi TV kachiel kod wendo mane wan go odiochieng' ma kawuono Julius Otieno adwoko kamano ahinya koro moge jwango riti masana.